E kaonti ma Homa Bay kama Rowere kaonti no bende koro wuok oko mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higa ni mane okal e od bura odiochieng' manyoro e somo mare mar ariyo. Rowere go wacho ni gisiro lwedo rowere wetegi ka giwacho ni mae thuolo ma nyaka piny owacho winj duondgi kaka rowere mosebedo ka neno matek e pacho ka nikech ochumi mar Kenya mani malo. E twak mar giboma Homa Bay rowere go bende wuok tung' mosuo gi jood bura mane ogoyo ombulu mar siro lwedo paro mar chik ma kamano. Ka giwacho ni jood bura go onge gi jo Kenya e chunygi. Kuom mano gilando ng'anyo mar tipo e chuny boma Homa Bay tich ariyo juma manyien ka gikwedo go paro mar chik omenda no. Ngima watamore kendo kaka Homa Bay County ka ne pod waling lakini waneno ka sirikal oduogo ling kendo gido winjo duondwa rowere kaka county ka kendo wacho ni next week Tuesday I call upon all youths Homa Bay County ka rowere king'e ni nyathi school in rawere mutieko school ija piko ng'ata Tuesday wadhi e ndara yudo ka mostly majorly youth sani as panao gionge tich yudo ka ng'eny gi timo biashara matindo tindo yudo ka ng'ato boko tong e streets and mane kama one are living yudo ka the government is again coming to impose a taxation on imported eggs to the higher percentage mar tong michamo Kenya ka bedo imported from Uganda koro this one ma weyo wa kamarach sana as youths sani wawuogo oko kendo ka wawuogo oko mondo karomo 2027 wakawo kura ji million 53 gikoka okura bunge cha waloko te bunge ka waloko te watiekore gi siasa marachni jogi kelo paro mahinyowa. Whatever is happening in the country right now, we are surprised. Even our representatives cannot read from the reactions of the people. It is a very sad state of affairs. I'm so proud of Kaluma, our Honorable MP, Kaluma Opondo, for saying no to the finance bill. And on Tuesday,